katel fachiel. Patrick winjo ywak jo-ohala okoyot ahinya. Ahinya to jogo mabende chuno ni nyaka dhi tijegi eka giyud ka ginyalo konyore. Nawinjo kiwacho wach intra gi inter. Nyiso ni ohala mantiere kind counties gi ohala mabende dhi e pinje maoko. Kendo seche ma kata ohala madhi e kind counties ok nyal timore pacho ka. Nyiso ni kata gigo mwatere pinje maoko be nitiere kod ng'ikruok. Jo-ohala winjo tim ang'e sechegi. Kopo ni nyang'anyo ni pod dhi mbele. Lydia mor gi gima clips miketo ma waluongo ne perception survey mar jo-ohala kachako kata gimene wuoyo Homa Bay gi counties mamoko. Gima nyaka watim kaka jo-ohala, nyaka wadhir serikal to gi jowa leaders wa mabe ni opposition leaders. Ni nyaka gi understand ni piny igero kod dongruok mar ohala. Akono imana ni sani kaluo ng'eny ji koro dhi e keyo. Didhi kata e keyo miter cham ni e chiro, iwinjo ka miyo moro ywak ni ouso gik machalo nyanya. Mago perishable products. To mondo mi ter gi e chiro ma ng'ato wargi ma dhi tim kata value addition ma wuocha. Nyaka bed ni nitie framework mar peace. Ka onge kwe, onge gima nyalo dhi mbele. Jowa both position nyaka government nyaka winj ma omiyo na wuoyo ni nyaka wabed gima kisungu luongo ni constructive dialogue. Amor nikech aneno ka opposition ochoro. Okagiwacho ni ging'ado wach ng'anyo. Gichore. Ka giwago jok manyocho hinyore. Mabiang' na wuoyie. Jo-ohala ema chulo osuru mondo piny odongre. Pinje te kata king'iyo Australia, ing'i kata mana Ghana ka, kata ing'iyo mana Uganda ka, onge government manyalo dhi mbele ka onge jo-ohala. To sirikal be nyaka protect jo-ohala. Ere kaka wadwa protect jo-ohala sa ng'anyo ni? Aneno kama. Instead mar polisi rito ni nyaka bane gi kidi, polisi obed station at strategic points. One, petrol stations, hospitals, supermarkets, kuonde ma basic services yudore. Mondo joma dwaro go madhi ng'anyo, ong'any peacefully e barabara. Kumoka gi disrupt weche kaka hotel. Ki ya hotendi, polisi oningo bed kanyo riti maber, ji biro chiemo yudo ngufu, to gidhi gi ng'anyo. Mamuol. Ka in gi supermarket odonjo kanyo kawo mkati moro, obang'o gi pi, to dhi ong'anyo mamuol. Tieni itimo transaction. To ohala be dhi mbele. Ohala be dhi mbele. Chieng'o no VAT omedore. Sirikal ochoko pesa. Jong'anyo ka bendo yieng' to gicha gidok. Kata jong'anyo nyalo mondo gokinyi, tero mwandu gi e chiro gi uso, to walando ni ng'anyo chakore kata saa 5 nyaka saa 8. Mana kaka neno mamawa ma Homa Bay no ne wuoyo. Patrick, biparo ne piny Kenya sani osegike. Piny Kenya oningo gik kanyo e lony machal kamano. Wanyalo ng'anya to wang'iyo mkati tichao ma ok oketh dhod. Naneno gi wang'ai maradaima kumuki kamiuse soda. Kendo koro gimetho e yor ang'eng. Ing'e gima kelo ma? Waseike lony ma kama. Gima kelo ma? Oningo wagike lony no. Kenya is a respected country. Oluore. Nyocha ane piny moro mang' na pim ni kaka neno kochumi mar gichalo. Ko winji ni ja Kenya to ji oluoro malich. Kechung'ewa kaka joma civilized. Taparo ni nitie nyaka bed ni nitie relationship ma between the public to gi police ma nyaka wan kaka jo-ohala kata leaders nyaka watemie mondo mi water malo. Nikech wan police gin nyithindwa. Sami dwaro koland kawuono ni dwa kaw police. Leader nyalo gocho to Patrick be ine gi ng'ato ming'eyo. Teni nene kaka en service. Ang'o madang' gik ni kose gik kanyo to koro lokore oneni kaka dui. My attitude gi gima nyaka environment ma nyaka wa create mondo bed ma peaceful ma kopo ni otimore kaka ni winjo gi wacho ya gitelo to bedo peaceful, police luwo bangi gitime to bedano be ol ng'anyo ngene kinyatimo gi kecho kinyal chopo ndalo mang'eny. To nyalo kawa ng'o mondo me jiyo gik kuma ginyalo winjo puonj makama. Leaders